Riwruok mar Global Peace Foundation ojiwo oganda mondo oket okenge makare mar neno ni nyithindo obedo kod ng'eyo e wi yore mag rito aluora. Koloso e kinde pidho yien malo gana 2 e skul mayudore Joska, jachung' mar riwruok mar Global Peace Foundation Africa, Daniel Juma, komakore kod josilwero mamoko okoni dwaro nitie mar nywako joma tindo e kedo kod lokruok machal kod lwasi mondo omi gibed gi ng'eyo matut mar rito aluora. Olero ni chenro margi sani geto skunde kaka yor neno ni jopuonjre obedo jombetre mag rito aluora e gwenge ma giwuokie. This is part of our strategy to contribute towards the national goal of 15 billion trees by 2032. We believe that involving students in planting trees is a good way of doing it, because then these students, when they go back home, they'll continue with this, and then we are able to reach our goal much faster. So the foundation is our foundation is international, and we believe that environmental stewardship is one of the most important ways of nurturing peace. Every year our target is to do 1 million trees, and 1 million trees is 10 tree nurseries every year. So far we've done 17. This year alone, 2025, we have supported 2 schools, and we are yet to do 8 more tree nurseries in 8 other schools. The idea is to support KFS, Kenya Forest Service, in tree production, because when you talk about 15 billion trees by 2032, who is